ma Oscar bendo wacho karakata ni giketo gik mathoth ahinya EACC mane boma Nairobi ka Integrity Center gintiere gi Coast Region margi office margi mantiere Mombasa gin gi Eastern Region margi man Embu Lower Eastern tiere Machakos North Rift gin gi office margi Eldoret mano momako Uasin Gishu Trans Nzoia Elgeyo Marakwet kod Nandi gin gi man Nakuru Kisumu Kisumu mako Siaya Kisumu Homa Bay Migori Kisii Nyamira Kakamega, kanyo kama gintiere Vihiga, Bungoma, Busia. Central Region ka utingo Nyeri, Garissa, mano represent Northeastern, Mount Kenya Region, ndiye mano mara Thika bende, mano kama ntiere kata wacho ni Central kanyo koro gin Nyeri, kod mano mantiere Thika. Tiende ni gini, gite morange konde giduto. Wach mar budget mane wacho bende karakata chiel kachiel. Kona, ka en medruok, mano ka irango Omenda mare lofario prario kod adek lofario prario kod ang'wen nyaka Omenda murumo kiwuok e bilion 3.8 bilion 3.9 nyaka bilion 5.2 Omenda mane madwarore ka mondo mi jogi oti ka iwacho ni budget nyabiro ni tin ne jogi mondo mi giti EACC kata bang' adhi reference mano ape. Okay, according to me budget madwarore lure kod tich mantie oknen budget mende kandika budget mwang'yo ni kawan gicha wacho ni mibadhi kore national disaster to nego bed lweny migogo gine national disaster no en budget marom kode inya paro lo mane wan kod covid national disaster pesa mane waketo mondo wagore gi gino ki national disaster koro kata na mancha wacho kai wacho mar youth unemployment national disaster pesa mane go bed ni keto lure ko tich mane go bed ni timo koro tich mar mibadhi nyaka kitie pesa mondo goro kode tok pesa mar ndekan 3.5 billion or 5.8 billion 5.8 billion mano pesa dikalo kod budget makanyaka pesa malala en pesa di Uhuru Kenyatta no wacho ni every day pesa mwalalo en 2 billion iwinja koro kelalo 2 billion every day mandalo Uhuru Kenyatta chane inyalo keto na 5 billion mondo gore mibadhi no for the whole year